Machigna inya janeno mar Lolo TV kendo jahera mar Osemoke kendo niel Anjiji ja British MC Kakamega Spandita safugoto miso. Umeamua? Ai, ndio kitenge. Ya amua ni weekend ti chamo weekend. Ma designer mane. Ndio nyocha wangelie. Ma designer. Milo ni Salmax Creations. Okay. Okay. Ma pes gas. Gas bana. Weekend umecheza tu kivyako, unafanya tu mambo yako. Injo wangelie. Tulikuwa na matanga ya Matungu MP. Ya. Baba alikuwa huko, Ruto alikuwa huko, ya, tulikuwa na matanga ilikuwa kubwa. Okay, talking of matanga, ipanu uondo wanaeka kaka matanga, uwo yo mugo mbaka. More kaso kubete platform to kurugine. Mani nge. Ingeni manuturugi baba Matungu. Baba comes from Matungu. Iwinjo? Matungu, mane turugi na bongo wa mumia, the king. Yes. Mana wadgi sakwa. Inge sakwa. Sakwa ine no wadgi Koro ine no Haron John ye. Akawa. Osemoke Anjiji ja British. MC Kakamega Spandita safugoto miso. Yes. Sani, what do allow the United Nations? Iwinjo. Yes. I want your ganja farm. You don't have to be a Rasta man. Legalize it, man. Iwinjo. Akoro sani. Wane setka. Tunjinga machalo ni osema the something. Again, there's something. The characteristic of ice magiji. Yes. Mara enokuwa natural. Whether use or not use. But no se bedo legalized. Ma ogole. Okay, legalized. Ogole list mar the most harmful. Iwinjo. Yes. Don't not say bedo kangisi nyathika fuolo. Kaoka wagi. Iwinjo. Swagi kete kuon. Mane nyathigi nyathika fuolo. Ikao gino iluongo ni Luanda Herbs iswage kama kise swage iwinjo kata imoke kise moke iketo dakuon iwinjo kose yienyo ikao itimo kama kise kwado kama ro kitwade e dakuon basi kidwa neno gibare pundo ne burbala mano jal moro na neno video mo jal moro ma en ka nosego gino go seti koro siko mana omoko maji chuny pi keno kudho koro ya oken su iluongo no bwa obwa dashlien koro oyeni wati kode yani sana oken harmful iwinjo makwana ni jo Kenya une mutiyo kode marach idwa the studio kise chwade iwinjo Boka jama sani otiyo kode to chunge mbele press oluwa wuoyi Maronga number 1 ni ene mogide ne maber Buda ene mangi kaka nyawuo kochwade maber Buda kochwade where is the other one? Iwinjo? Yes. Omiyo, iluongo ni jo Jamaica. Yes. I've been to Jamaica, man. I've been to Jamaica. Jamaica. Kagito di chiel. Ndege pino di chiel kidwa di Nairobi. Ebo nugi hata tax. Kwa Jamaica nifu all those 21 hours. Mano na meditate. Jo Jamaica tiyo gi gino gi yath kagidwa dhi puro. Yes. Iwinjo ikawe gokinyi to dhi iwiti puro kisetieko tigo chak. Lakini ka idwa chwade tin gi stress iwinjo mpango wa kando iwinjo BBI chieng beni kodi ka. Idwa dhi ni nambe idwa dhi. But iwacho ni sami koe maber kidhi kata nam kata rech koro winji. Rech winjo gino. Kowinjo nyeti suya. Rech biro te. Omiyo kidwa tiyo gi yath itiyo kode e yo makare. To ko wacho no madhe. Wacho nuti kode. Mine mayach inyalo fito go nyathi. Iwinjo? Kifito go nyathi okawuodi. Ko kifito nyathi dhi timore nade ko miyo mayach ko fito. Ko luar ma gino tieko measles, malaria, iwinjo ambululu. Nyaka ne gine chakre. Poka winjo ni corona ni Jamaica. Be se winjo. Cancer poka winjo ni nego Jamaica. Bosnia nini Mutai Kagwe ma Jamaica. Yaman today we have 678 cases. Of corona virus.
mago pok wawinjo. To Kenya pele. If we continue to live normally, this thing will treat us abnormally. Lakini karaka lino Christmas to when? Christmas onge. Christmas. Yani 25th aneo, 24th. Onge. Sade ginus zeche ko. Kanyo koro wawinjira winja joka ma. Kanyo kende muweno bange no tulo. Iparo ni president first. Onyalo gazette 25th. Iwinjo gi 31st ni bwana wa extend nyaka morning. Okonya. Mondo go inyo lu. Okonya. Mano koro chale koko dime lori makana ji ok dhi yo. Afadhali okele na 6. Iwinjo. 6 PM jitani. Koro kitiyo ya titi kone maber. Yes, chamkuon malongo. Matchak ingini madi promote drug abuse. Okay, drug abuse. Koro jo Jamaica matiyo kode cha. South Africa do nyocho seli kode. Samo make. Ngena nitie kamoro mane police no mako gino. To gidhe wango. Giwango evidence. Giwango evidence. Kagise wange jomane muya no gore ko. Koro japiko kare twado mawadi gi face. Koyo nikaje ino tibet mos mweno chwadi chako madhao gi wadi. Koni chako manyiro ke. En watchman. Omwala. Asemo ke. Anjiji ja British. MC ja Kakamega Spandito safu goto giso. Sani jo Arsenal oling pi iwinjo kar mondo ka ujagor nyathi ma Kisugude icha odhi okonyu tich sani goro okay Arsenal ni BBI Arsenal ni BBI ogo sani ngudo ke relegation dudo kelu no Arsenal is Arsenal team sani gik mawacho gin gige BBI manya konyo Kenya mbele waneno kaka Kenya nyalo gerore wang'iyo gor nyocho sego APR magor dhi e semis koso quarters mag Champions League gimwadwa kwayo ang'o momiyo Arsenal ni England I have never been to England. Ere kaka mpira ma England konyo Kenya ka. Okay, does it bring revenue? Sekjen mar Nitiere ja Kenya moro mamba tu Arsenal. Sekjen mar Gor Mahia FC. Iwinjo Samo Chola. Tiyo matek iwinjo. Yes. APR osechwado Gor osechwado ng'ato. Iwinjo. Sani Gor wadwa kwayo Samo Chola kindly organize for Gor mondo gore gi Arsenal. Mondo chwada Arsenal 6-0. Okay, waburu timo shoni kata away uwe Arsenal kitieko tinisa. Is Arsenal a team? Niko I'm proud ni Arsenal. Okay, kitieko uwe Arsenal signal amondo wati. Jadwongna siko nimepiga mtu. Is that a team? But Adil Marwaji, Ateta Adil Marwaji. I don't know what's wrong. Ngamukwa lutipo no odwoko. No. Wacha mia, sahi amuna nguvu. Atuna uweso. Atuna no watch. Waseke mwanya tamore but kide Europa League tokoyo toko mruku tikoyo namba pega pitch shubali kama Arsenal no be the last 1609 yes before Christ because after BC after Jaramogi Arsenal should wake up mondo gik moko timre maber but otherwise congratulations to Kogalo congratulations kaka nyithindo no mor tok ginene ya Kisumu Day mwalimu principal Kisumu Day your boy is ni Benson Mala wadwa tere nini to jama chailu na pacha bwana Kagola congratulations Kogalo kendo wale monu Kogalo the mighty Kogalo kenti moyuma walo bose kasare okol Eliud owalo support team nyo ne gi track suit unuse gola ngo wan ginga Akun kaka supporters Magor. No, don't wanakuba is patron, akuba nyoto senyo. Akuba patron Magor. Nini deputy patron. Ogo number D. Deputy patron Magor ena Kuba. Akuba benyako popera. Maraj. Wasema okay. Atiji ja British. MC ja Kakamega Spandito safu goto giso. Yes. Impeachment. Bana nyocha Nairobi ber Nairobi chalo nini Afghanistan okawuoni Afghanistan kaka Afghanistan chala sasa ndilo nguono serumo bana Google Afghanistan kasi compare Nairobi
Kisumu to ber. Kisumu chalo Europe. Okchalo, Kisumu en Europe. But los no uriyo maka wash cha. To giloso. Yo maka wash kae ka wash Johnson kichomo Kenya. Losuru yo no. Eka bro ye. MCA mamigosi yoti. Itaroja, dogitiyo. MCA tiyo, ni bunge, governor, no. Women rep. MCA mawango ji molote en ma migosi. Fani nyamanyo to nito. Sani fani ngosewuok, odwa tiyo. Kwani jok moko matiyo ka gito gikwalo pesa. No, Victoria you have to wake up anyisi. Nago ni kura kendo to kanyal inyora. Gacha potol pile ko kan gi gari matin. Mano ra tumago jo wuoth. Ni ono musumai. Yes. Sonko. Wuoyo wa Sonko. His Excellency Mike Mbuvi Sonko. Third in command. Mimi ndio namba 3. Lakini piny ni itero mos. Yani ma Sonko mane nyalo Tiano magudne president public ma president Mike. Alo mheshimiwa rais. Gima notimo ne baba uyok nyawilgo. Iwinje pabcha. Yes. Odhi holo minyaga kanyo. Anything mitimo ne baba. This one should go to the bank. Any politician. Yes. Alwale no yanyore gi baba. Sano ran. Welugo kata boni. Sano ran bama kidi. Ukore mana gi jipi. Kiangawa ejesa nika. Rashid. En kanye. Titmas Barasa. I will take charge of no campaign. Koro. Yes. Politically and according to the constitution. Yes. Governor Sonko aparoni ula gi Sonko. Sonko is just a governor. Nobody elected the majority. He had the highest number of votes. Okay. Impeachment team assembly. Yes. Yeah. No channel ko ka MCs ma moko bet kali mane ko owadu bet gi yango gi placard gi kilo number 28 number 54 kaso ko kaja to ulu ko wadu I blame MCs go kaso ko semiugi moro ko kudogo ginene politically and constitutionally can you let Sonko be sani koro uselongo senate even though uselongo senate Wednesday mondo discuss conduct matter politically constitutionally be moye impeachment so impeachment na no orit senate mondo gol pachgi court bina winjo no dhiye yes kapwe badi ngamano yiero but is not he was not elected by the people. Okay, echal ngata mopingo. No, gimata mo wacho ni let us respect the constitution. What the BBI is and we respected the constitution and impeachment is in the constitution. Ka governor oktima ber. Itima ngobe impeach. Pokumi a chance not you. Okay, we were in senate. Iniponi mbele senate and be no the court. But adir manyalo nyise Sonko is going home. No. Kendo Gamadi with the next governor Nairobi kapodwa rit election and Dennis Waweru koso ngane Igatha Polika no by the way I see no wacho Polika bigano nyalo pedo governor omiyo Sonko doga ir baba omigweth idok Nairobi ka okombi Sonko the Capitol Hill Laundry Services yes mondo mean dry clean yote kama pamba Sonko ana makosa sivyo na MCA walikula pesa hiyo ilikuwa kidogo tu sivyo Sonko kijana yangu sivyo ni mtu wa kutoka huko Bondo so Sonko penya wana penya duto rumo chakuyo giwa ititu onyisi kaka outside koyo chalo what's up okay and jiji ja British MC Jakakamega Spandito safu goto giso yes nase nyisi Zoea Mbukinya mapema in Elizabeth Jambukinya ringi Mbukinya emwangeni ya Kakamega ama Matunda bus mane giming'iyo go oduma ni kanyo in boro nitie climax coaches nitie gi Nairobi Airbus climax coaches koro in king'iye gigi ibukore dhi ndege kaso idhi idho ndege rach ok ndege en kiu kidho diwinj gik miyo ko portal kerito koro idhi ndege iting'o nyaka gweno idho ndege bando iwinjo naenda kutembelea brother yangu Nairobi nitiki kumo kitingi idho ndege ang'iyo gi bus kumocha metong iwinjo mokombera simsim apeje okitungo ndege ya inauzwa wapi atemo penjo pilot
Okay, jama no idho ndege for the first time. To osebet award. Idh matunda bas, idh kiang'owa climax, eming'iyo go. Tafadhali weri gi ndege, wan jomo ng'iyo gi ndege, wewa. Awinjo. But dereva, kwa chopo Kericho we tuomo portal. Portal go binyowa. Ndege. What's the okay? Anjiji ja British. MC Kakamega Spandita Safugotomis. Ineno kaja Luo okao number. Congratulations to the Luo nation. And you know, Komora. Why? It's like, what did you give behind? No, Rift Valley was number 3. Eastern was number 2. Oh, they go benigini. Nyanza gi Central nikech koni madhe handshake partners hai. Ne ni malo. Mbona wane mwa lead to joka ni. Baba is part of the handshake. Iwinjo. Adwa congratulate His Excellency. Honorable Jakoyo Midiwo Otada times 3. Give Bob Madanji. Bob Patrick Madanji, HSC, mano title, iwinjo. Home Science, HSC. Ile no pitch Bob. Magijo Jakom. Yes. Jakoyo is back with the bang. No. 780,000. No, sana nyingi no. Okay. Jakoyo. His Excellency, Honorable. Otada. Kendo wako kodi kwan waka wadhi Beleka. Yes, koro BBI gimano miyo Nyanza odhi mbele. Kane Honorable Jakoyo nosekao mantle gi Patrick Bob Madanji HSC. Castro nyocha nyisi ni sisi tunapeleka vitu kwa kipole. Kwa kipole. Kane His Excellency Prof Nyong'o no salon. Obanga Onyalunga. Professor Peter Anyangi Nyong'o. Ineno gimana kubo timo. Akuba chano we lead other sport. Ineno kaka kuba kome nobody can stop right. Kose biro to chalo ilo gorago ilo go steward koso you are doing mama Pathfinder. Yes. Koro ineno ka kuba kaka nosiwuok ma kuba kako mielo rege to nini signature no the maber. Yes. To where was Obado and Masanga? But they delivered. No, in fact, Rasanga was second class. I've never seen those people campaigning for. Didn't he? Rasanga didn't he? Benegi launch kata signature. Kure. Alego. Gin kod wagi paro mane giswa. Gimanu amor ni Nyanza no kao number. No lead. Yes. So Jogo no deliver. Yes. Iwinjo. No nego Benny Central bedo number 2. Yes. Okni Eastern Kalonzo. Then Rift Valley. Yes. But 5.2 million signatures. Kibiro ngata dir marwach. According to constitution to Keren Uhuru Kenyatta. Section Keren Keren mar Luo. I've been telling you this. Okebe Uhuru Kenyatta. To kane handshake partner ne obiro. Yes. Nyaka baba benyise ni gini I didn't come to this thing just for nini. Mage joga mo support this. It was only 5.2 million signatures game. Magi kuch Jakom stronghold mar Jakom. Yes, magokura already. To kaka nena ni huyu mano Komora Cheriot. Cheriot ni huyu ni hizi vitu walienda wakachukua kwa M-Pesa. Wakasaini wakachukua ID wa. Kimomora be eni wang ni onge ngama nogoro apuoyo. Iwinjo. Tisane no liwa IBC poko pray. Gisepe gika ginwi. Dong nyocha olonjo office ka prof, ogine ka prof launch. Gije ko. Onge liech, onge duol. Koro adwa nu unyiswa un kaka josugoi, unyiswa standu. Okni every this morning neno gazette ma kawuono Daily Road to Damascus. Kawuono wacho ma inka jogibe wacho kama don't confuse your followers. Wanyalo wacho ni Ruto is the new Kalonzo. If you're a politician, you must have a stand. Iwinjo baba kaoga stand. Ibora hiki Kenya oseloso ne video. Gijo kadwa to kodwa. Okni we want consensus. In fresh demands. Kiamwa win-win situation. My people, I'm consulting. Okinya bedo ni watermelon. Bedo cow stand. Cow no stand. Yes. Baba benose uwo nyoro mo wajeni no turning back. Onge. We are going. Wadinga. Kendo kaka no biro ka mo inspect kitiyo cha. Jomo Kenyatta International Stadium. Iloso. Odie kanisa. Wacho ni baba claim. Baba do no nene kanisa. Mado kanisa. Yeah. Arabe okogo. Lakini jama no go arambe. Jama no go arambe. Yes. So thank you Nyanza for the topping. Kaka nugo seino asanteni sana. Koro let us wait. Energy mar signature no. Ukete maendeleo kipuri. Wasema okay. Kenolia. Anjiji ja British. MC Kakamega Spandito Safugoto Giso.
gima wadwa wacho nyocha wasewuoyo kae to pod ok win wach mar derruok. Ni miyo dhi dere ni winjo ni wuon pargi meto. Adwa penjo. Kidwa kepo, idhi nyiso dhako. No. Please madam, consult. Please madam, may I go to the toilet? Jing mani dwa nyome ni consult nga. Juogi. Kuro juogi opo nyieke. To gimoni idwa deri ni ng'ato medo dhako. What is that? No. Ng'ano eri, madam no eri. Moko oeri ni koro dere. Mano la okawula biro negi. Ineno sama koro isedhi ka otoli deri ni ng'ato ometo. Dong koro kiwene gi thuolo. Kosiwe ni adwa tho mondo achien. Adachieno. Chien tionge. Mit idwa dhi kisa nyamama. Ane madonjo kare. Wabeduru joma realistic. Gimoro ni ng'ato dere. Nitie situation moko ma. Bese winjo love me wacho ni I can't eat without you. I can't sleep without ng'ato twaro. Magi ndiko mana SMS. Nika par to nindo kiter. Mago gik maonge. I can't eat without you. We can talk. Yes. Ebiru tajisi ni mjama. Gini kama. After talking to a friend, to idhi winjo. Mani betiji uluwo gi friend. Otuwa hoja. Friend ema sambaza network. Ema sambaza, but wabeduru, waweuru tembe ilago. And then, wawuo ka gimoro chandi, talk it out. Stress dhimaki, depression, idhi derika. Sami wey, deri ni ng'ato medo to katiba ma Kenya, Uhuru no society. Auchiel. Inyalo ka auchiel. Koro imi nyaka certificate. Wanadada miwa uru thuolo. Iwinjo? Kik wadere ni gik matindo. And then weche mag rape case gi bembo ma sani ngeni juma wantilo ni 16 days of gender activism. Yes. Gik makamago. Ina pedete. No, one is the other gender. The other gender. Koko wani gender ok joma nyiri kende kata joma female. Gender in general. Ok gender ma gender en general. Gender en wan wate. Wabung'iwa, wainyore, walinga. In fact, kuna kuwa bonjo kama. We have our own issues. Kwa niko jo gender go. Wane jo gender go. Eto kuro kibali ni kuri dwadhi ginen. Ka gender based violence kacha recovery center kiago. Yuak no go. No goya, bada dako goya. But adwa ngisi ka uno fo. Yes. From experience, anka dako koko goya in a month. Iwinjo, to nitie problem e odno. Dhako nyaka goya. Iwinjo. Dhako nyaka puoda. Ok goya. Ba okitie gi tamo maber. Dhako no duong. Dhako duong. Me not. Mama watoto. Kose go ifodi nene ni mama watoto. Month ni urumo kapo goya. Ango mi pare wi. Koro gima wacho ni wan bende wan mana gender no, wan be wainyore. Kendo sani wainyore malich. Yes. To the other gender be hinyore. Sani gin matek ba. Ma December ni jogo ni matek. Boy gi aloka. Boy child aloka. Dubai. Seychelles. Ingeni ki samoro ki katia. You know, I have a man, but he's abroad. He's abroad. But I don't want to play him. He's making money. He's coming in December. Samutimo 16 days of gender. Uwe uruki jogi. Gidi at attack. Gidi preso. Shock. Gidi premier tears. Premium tears. Machozi ya Simba. Dibiro mbele ka. Jomiri te airport ng'eny. Ewa chuma. Again, boy, no, I can't do Kuru chat. Do you want to know? But I'm coming tomorrow. Tomorrow be a different date. Babe, I'll be okay. There's I have jet lag. Jet lag. I need jet lag. Okay, you go. I know, babe, you had jet lag. Just relax. We meet next week. Jet lag. Jet lag. Koro wadwa wuoyo kodu mondo mi ukon jogo kik hata tak go. Mar ariyo, ficheni mabwana zenu. Kabisa. Slay Queen go bi iluongi nango. De ma diaspora. Abro ngisi pitch down Dial eyebrows chalo betri. Gibiro, ficheni mabwana zenu. Gibiro gi dollars moko kanyo ko confuse gi go. Toto gi asiaya. Ok, toto gi gite. Kama ninyi sujini joma ni loka nigi pesa. Jogo nigi pesa.
Tie pesa ni nya pesa, no pesa te nya pesa ne moro. En gi nya pesa no mo kila ga odwa confuse goji, o goji boyfriend. So, ficheni boyfriend zenyu, ma wawach gi Kiswahili mondo liquid so win. Ficheni ma boyfriend zenyu. Akoso wawu ko de. Wawu ko de do. Aki ficheni ma boyfriend zenyu. Zenyu wanakuja. Mtanyang'anywa. Na huyo mnamngoja airport mko wa 10. Mko watu 15. Mko 15 by that. By that mko 15. Mano by the way. Wasema okay? Anjiji ya everything. MC Kakamega Spandito safu goto miso. Wadu wamoso jo climax versus yote. Yes. And list. Climax. No me a list man. No me list. Ma list. Oh me list. Ogo me list kani tie ngamilongo no ouko malo Mwangi Tekla nitie John Nyamwalo mano climax contest. Wadu wamoso jo ilongo ni jo mago rangi stage ka. Yes. Kanyo tingo koth wonya boro. Down bong sa. Down bong sa. Gigi matata. Dan nitie Buda beni kanyo Buda. Boda base. Moro no nyisani mosna wadu. Yes. Ma uko wadwa. Gisiko mana wadwa tafadhali. Mosna jiji. Ma uko wadwa ni mosna wadu maja Kakamega cha. Wangi debet maker. Ni mluya. Boda base morning car wash kikalo daraja mama car wash. Kadaraja. Mano koro ite mungi so kumidani. Kise kalo ka police kanyo mbele. Police ka mbele kanyo. Gidi kiboss. Yes. Walisema ni gote brother yangu. Wadua moso patete. Wadua moso civil ilongo nano women activists. But kiwadwa nyiso padriche pastors. Miluma punguza. Milumbu ni malo saidi. Wadua mang'enyi. Punguseni. Wawati ni Kiswahili. Miluma yenu iko juu saidi. Punguza. Yani pastor moro is on the run. Yes, mano Omabei, mano Thuru. Hano kaja Omabei, hana ja Karachuonyi. Bas, Karachuonyi no Omabei. Ja Kanyada moro ema gino timore. Mano Kanada. Punguza kidogo. Waye ni miluma tu ntie. But manye mama betu mbasi ni. Kiti mo nenya tema tin kama ano. Oyuma sana. Makosa sana mbele ya Mungu. We are not too happy. Kulis. Kuongo. Wasema okay. Anjiji ja British. MC Kakamega Spandito safu goto miso.